moko ko winjore. Ronny. Okongo onge gimoko winjore. Gik miwero te gigo winjore mana achage kanyo. Lakini we aduokrowa piny kata chien matin. Nitie gima dho kisungu wacho ni conflicts of interest. Matieni even the judiciary, kadiponi there's a problem with a judge, there's a service commission, judiciary service commission, mang'iyo problem mar jang'ad burano. Ka ng'ato adhi ni jang'ad burani kawa soya, timo kama kama, timo marach kama kama, jaod burani iloso ne aput moro mang'iye. Kora biro e police force kaa. Kadipona achiel kuom jotend polise kata ogai mar polise, jalupo gai mar polise, wacho ni kijana o accuse kata odonjone, onyise wacho ni gik mowach kuome ok gin gik mowinjore. In kaka polis, ok onego bed ni ikawo thuolo mar mako to in achiel kuom jomobedo accused. That's why I think nonego bed ni nitie IPOA, emomiyo nokel IPOA. Nikech IPOA ema ng'iyo oversight. Kadipo ni nitie gimoro ma polis achiel kuom polis kaka wawuondre kata ni director mar criminal investigation, kata IG Kanja, kata whoever manie police force to bedo accused, ok onego bed ni ogolo order mondo japiny mo accuse omaki, nikech en ema obedo accused. Chal ka gima in a judge to in executor to in emitimo gimoro amora. Koro onego bed ni owacho ni kata ka IPOA, whichever the body manitie monego bed ni loso, onego bed ni odhi to wacho ni abedo accused, but I don't think this is defamation kaka no wachen. Linga ba tera mos. Koro mane problem manokungo bedo. Momiyo kata ka Albert igolo dalagi nun us order. En order mar achiel kuom jomo bedo accused. Matieni kanyo kata ni bedo mana Albert ni tere court. Itere court to onge kaka ni dhi winj wachne. Nikech ng'amo bedo kuse ng'amo make. Kanya dwa wegi kanyo. Stepping aside, mare en just a mockery. Nikech when you step aside, tiendeni you are still there. Inyalo duogo. To ng'ani osebedo mention mokwongo ni en achiel kuom joma no propagate wachni kaluwore gi wach mane achiel kuom polise manyo otere court, manyo wuoyo wach IPOA. Ka wacho ni gini nen kama Ojwang nonego bed ni bedo discipline in court. Nokonego bed ni ne inege. To order nen from office masani ni order ng'ech miluongo ni Talam kod IG, deputy IG, sorry. Koro gigi ok gin gik mochomo yo. Nikech wadwaro ni DIG owuogi kabisa. Ok ni step aside. Owuogi kabisa.